to onego bed ni kata jopiny kaka koro kawuono mwago mbaka ing'e ni jo chiwo to chako go mbaka gi jopiny na kia ni iluongo ni puodho ang'o, what did you call this thing, infrastructure development. Ing'e ni joma winjo wang'eny gi be wuoro mando kendo mane makoro kendo ubiro go kawuono ni mana agulu mar dongruok mana puodhe agulu monyo puodho nyoro ni koro ng'e ni jopiny ok ong'e ni wago mbaka kae gi recho en ng'ama recho to ng'eyo ibe ing'eyo to jopiny mawinjo wa kande bende did they get time mondo gibe gi understand nang'o matimre by the time ma gine ni chake kitimo project moro amora nyaka ibed ni project no miluongo ni user friendly ni joma dhi tiyo kode bende ohere kendo ng'eye otherwise nyaka kelo pi matap to water baji tamre modho pigno nikech ji nyalo wacho ni pigni kumodho noske mokele to oska no koth ok ber ga ahinya koro pigeni nyalo miyo kata kelo tuoche mamoko to mana pigno bosemna we modho koro nego bed ni any project en gi user friendly. Problem mabende wasebedo go e system ni ministers CSS makonyo rais pok owuok oko seche moko mondo us gigi maber to the people mondo people nego bed ni gini gi own nego bed ni waneno kaka mana ministries kaka koro ministers ma wan go bende wuok oko ani ng'e kata nying ministers aparo na ng'ega mna tinde ang'e mna Mbadi Wandai Murkomen be ang'eyo tie ministers moko ma kaka minister mar water chalo ni king'e nyinge koro neno kuma timre ni ka en cabinet secretary mar water en gima lich kabisa monego bed ni en gima ng'ato ng'eyo mane mar land cha luongo ni okay that lady Wahome yes Wahome koro nego bed ni gimiyo rais bende tich mayot ok ni every policy mora mora it starts with the president to president ematemo use ni jopiny to president kende ma push agenda ni kata referendum manene BBI kada odhi e court so nobedo lost in court nikech according to court nego bed ni and people driven to joka nowacho ni president mar Uhuru Kenyatta emanene uso wach mar BBI chande to machane na very big thing mane dhi change the structure of the constitution no ken gima tin ne gima dhi kelo gima duong' kabisa assemblies te ma Kenya ka except Baringo no se kade jose luoro pe oko piny kamora mora to mistake achiel ni president nene o lead that thing emanomiyo koro gino the courts neno koro kata gini bende nyalo chopo kamoro makendo ang'ono dhi e court gi Kenya kaka ji ohero kotini to nego ben loopholes go bedo sealed te but by the time makata ka koro gini bedo presented onge ng'ano nyalo dhi e court bus stop gumoro mabilani kaponi en gima nikech gini to ken gima sani en gima be nyaka ng'icho Kenya ni most of these things kaka wacho ni 5 trillion ni en gima the next 20 years or 50 years for example education mangisi chande iyudo ka among the 100 best universities in the world among the 100 best universities e piny mzima abich kuom gin tie Singapore 4 kuom gin tiere Hong Kong 3 kuom gin tiere kamiluongo ni South Korea mago the Asian tigers go because negidi invest education no mondo gibed gi skilled jok manyalo tiyo tijegi mondo kel engineers mabeyo jok matimo agriculture kata agriculture mwatimoni agriculture ka koro sani koro thuru wa alego sani e chenro mar agriculture makamano dong jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni nitiere chenro mano mar gero yewni e bwo agulu no mano mar iwacho kanyo ni mano mar National Infrastructure Fund nitiere chenro mano mar gero yewni kata dams mago madero ma 50 madongo kaachiel kod moko matindo tindo mako ket kwan gi to en 1200 ng'isi so long as you don't process, so long as you don't produce, so long as you keep manufacturing, it is zero. Agriculture marwa, kama uwukie, sani jidi, Christmas jidi kech di kayo ji kabisa. Nango, niji ncho pitho ncho tiyo gipesa mang'eny, bokomo cham, to chieng moro dugo rien kabisa boketho cham go ba domolo okre kitungu. Owacho kamano. Nikeche over reliance